thuond wach bura mabende dhi nyime e doho maduong' mogik. Nawacho ne jothurwa ni dhi e kot en kaka dhi e lweny. Inyalo dhi e lweny, lweny inyalo loyo kata inyalo loyi kata inyalo dhi draw. Koro jothurwa onego bed gi open mind. Supreme Court nitie gi powers mang'eny ma ginyalo timo. Gima be nyaka wang'e ni Supreme Court kata wadhi gi evidence mang'eny kamano, Supreme Court pod nyalo wito case. To kowito case wabeda gi open mind ni burano oseyal kanye giko. To gima nyalo gine ing'eni seche moko one spectators, seche moko ka an fan mar Manchester United iwacho ni Rashford nonego go gol chakacho onego go kacha, to seche moko go mogo oko. Emomiyo seche moko wanyalo wacho ni gini wan gi evidence mang'eny moromo, to seche moko nyalo go mpira ma jagol maki. Mago be timore ka lweny nitie. Emomiyo koro wabeda gi open mind ni court ni dhi yalo bura ni, kose yalo bura maburo oserumo, verdict maburo wuokno wakawe uru gi kwee. Verdict no osechiw 2013, moro ochiw 2017. 2022 ni be verdict idhi chiw. Kamae kaka piny grow, you know, kamae kaka piny grow. America, democracy mar America osebedo kanyo for 200 years. Tema pod iyudo ni gidhi e court, iyudo ka Trump